kabi wey matut kisan ki sasa tin sani ko rolo sani ko tende kod weche mag siasa wang'eni ja siasa e pachoka bende nisebedo jatenda mano jaod bura mano ikar chung ma od bura ma Ugunja e county ma Siaya kuom thuolo malach. Sani wang'eni wacho mobile elections yiero madundo Okayo chieng' tarik 27 mano chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro e kar chung od bura ma Ugunja bende wang'eni bad ng'at mimako Moses Omunde dwaro mar mondo mwalos ko tende kod yiero madundo kanyakla kod tho mano mar Ogai mano mar ODM ma bende nen prime minister machon e pachoka kanyakla kod siasa e gwenge magwa makaluo. Okay, ero kama nya sha. Mokwongo an gi mora ahinya ni campaign ose bedo kadhi mbele e muwijore kiweyo musukusuku matintin mosebedo kuonde mamoko. To an gadiera ni yiero mwadhi juma manyien ni kuonde ma ODM ochunge jochung kaka Ugunja, Kasipul kod Magarini koriwe lwedo kod jowetewa mani broad based government sana sana chama mar UDA wadhi kawo kombego maonge iluoro kata matin.